Jakom maduon bura mar ODM mano Gladys Wanga osingona joera mag duon burano ni weche 10 madito kata 10 points agenda mane ogai machon maduon burano mosenido Raila Odinga ne oketie winjruog gi jatend piny William Ruto nyaka kete tim motelo ne yiero mar 2027. Wanga wacho ni telo mar ODM biro neno ni weche duto mane Raila okete koke gi jatend piny William Ruto e kinde mane chugo sirikal mar Manywanda nyaka ketie tim kaka ni winjruok obedo. Wanga oseyo moko kuom josiasa makoni osebedo ka wacho ni ODM wigi owil gi weggi kendo kuku mar ODM ne oseketo komiti mabiro yan gogo marangwe ko jaod bura ma kaunti ma Migori Fatuma Mohamed e romo mar Linda Ground mane obagi pap Karayola e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul. To wakao Kenya National Human Rights Commission mabero tel ne ginyana miluongo ni Karen mondo muomi pesa kata ka bilion 10 to kaw pesa ni or ne joma noyudo hinyruok sama ne wan gi chandruok magmana. Kweli baba hakuweka mkataba wa election wa 2027, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua na tumebaki na viongozi wengine kwenye chama, tumeandaa safari ya kuanza mazungumzo na chama kikuu, chama cha UDA. Yadima jo chama moyie ni watudore gi chama mar UDA mondo wawuok kanyakla. Let us not negate the gains that we have made through cooperation with the national government that is headed by William Samoei Ruto. Rowere mapachoka mani kod dwaro mondo tiegi gi tije lwedo mopogore kore jiwo mondo or kwayo mondo